aparo ni ODM party ni kodu gi thuolo onge ng'ama riembo to party kani ODM ni en mar jodongo. In ja ODM. Ja ODM. In rawera kosi ng'amoti. Atano kane chinro matelo mar ODM. Mune telo mar ODM. ODM korwako jite kendo ODM tie koda gi youth wing, a very vibrant youth wing. Ma nakoni about structures. Polling station ka polling station nitie gi youth league. Polling station te Kenya ka nitie gi youth league. Giyierore delegate system nyaka gichop malo. Malo ka be wan ga very vibrant national youth league. A very vibrant national women league. So ODM ni opportunity mar joko madongo mambese na. ODM tiyo opportunity mar rawere ma youth. ODM ni opportunity mar mine. So ODM okwako jite. Ma everybody has an opportunity. To kibiro kata NEC opongo gi jok matindo. Ma kata Babu miwachono. Babu bentie na member of NEC. Babu ni National Executive Council. Babu ntie National Executive Committee. Babu miwachono ntie National Executive Committee. Muok ma senator mar Migori ntie National Executive. ODM ntie gi a lot of young people. At least 30% of NEC members gini raweche. So opportunity mar raweche ntie ODM ka. To kendo raweche ngene gin gi ideas to gin gi energy. Ma many times activities matimore gine ma gintiere on the forefront. Okay. Yes. Trevor Maindi Collins